Koro gimane kaka ne ochal kendo adwa nogo mbake wach machal kamano. An abro puoyo nyithindo manyiri gi. Lakini kapok abiro wacho dhoga wachak gi Armstrong. Armstrong, World Cup mokwongo waromo kod England, gonde gin 2-0. Bende gin gonde menya wacho ni nolowa ka ng'ato hingo ahinya. Yani onyori ahinya. Nyalo wacho nang'o kod ka kod. Inyalo ng'eyo samoro ji nyalo penjore gimomiyo ji goko ka ahinya ni nogowa e opira machalo kama. Ada nyiso ji gimomiyo an aneno ni nyiwa gi mane tugo maber, notugo maber. Kata obedo ni nolowa gonde 2-0. Nwatugo maber nyuma. Mokwongo asewacho ka kinde mokalo ka nipenja weche mag kano go mbaka weche mag World Cup niendi. Nawacho ni group ni mokwongo en group matek. Oting'o kacha North Korea, oting'o England, oting'o Mexico. North Korea nosego kacha Mexico, England be koro gowa. Mokwongo aketo gini e mise 2. Mokwongo en ni adwa temo pimo ne joma neno sani ni team mano mar England en piny mar England kuma league maduong' e piny mangima iluongo ni English Premier League nitiere kanyo. Kae kopogore kod abobiro irwa bang'e, lakini adwa pimo nu England ka nyathi onyuol to senene ni en gi talent kata talanta mar adhula. Odhi gimiluongo ni academy. Gimoro amora otimo kono, somo kono, en tuge motugo. Otiegre maka chieng' moro koro gike higa, aparo ni neno kaka nyithindo gi go bol dalawa.